Kweth maketo sirikal tesre ka otelnegi koda Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kaachiel koda Wavinya Ndeti koro ni to wuok oko kendo medo semo makal jatend piny William Ruto ka giluwo ni ok gimor kata matin kotenore koda kaka William Ruto osebedo ka tayo piny Kenya e kinde ma kamagi. Magi ne giwacho e kindego eko mane giyuore nyasi mar kopo e panendo mar yueyo mogik mar Michael Wambua Kimei e gwenge ko mago mag Makueni County, kama bende ne giyango ni gie thuolo niendi oganda modhuro kalo e midhiero mar ohula mapek kotenore koda koth mamburore e pacho kaendi. To e kindego eko jatend piny William Ruto to chwalo mana siasa mage mar biro neno ni komeno endo odokie kochopo yiero endo mar 2027. Tumesema hatutaki maneno mengi. We don't want diversionary politics. Sa shida iliyoko Kenya hii tuelewa. Nairobi Hospital kwa mfano, Nairobi Hospital, the interest ambayo wako nayo sio kusema hakuna asiyejua, and I think if there was an intention to make Nairobi Hospital a private, a limited liability company away from what it is, a company limited by guarantee. Directors have issued a statement showing the level of high profitability. When nchi hii ilikuwa na COVID, wakati wa COVID, even Umoja wa Mataifa walikuwa wanatumia Nairobi Hospital kwa ushirikiano ndio waokoe maisha ya wafanyikazi duniani kote within the region. Kwa hivyo tulipozungumza juu ya mambo ya Nairobi Hospital hatukuwa tunabahatisha, tunaelewa sasa interest ni procurement because they have made, I think, over 12 billion shillings. Watu wanataka hizo pesa waanze pia kuziangazia, and we can't allow that. As simple as that. Badala ya kupiga kelele juu ya Nairobi Hospital, angalia Moi Referral Hospital karibu imeanguka. Kenyatta National Hospital yenyewe, fahari ya nchi yetu na the region, is in shambles. So if I was President Ruto, badala ya kuingilia profit making institution, I would do something about Kenyatta National Hospital. Cancer patients, wale ambao wanaugua mambo ya saratani, cancer, hawajapata huduma for the last 3 months. This is more urgent than disturbing an institution that has been run professionally.